Migori. Kawuok Migori wadhi nyaka kaunti ma Kisumu kama jopuonje mag interns e skunde mag junior school e kaunti ma Kisumu obogo weyo dok puonjo ka oyaw skunde higa manyien pod piny owacho kochopo singo mar ndiko jopuonje mag JSS e yo mongirore. Jopuonj go wacho ni pok onyisgi kaka chenro biro bedo higa manyien e samorak mano omigi kod piny owacho chiegni rumo. Giwacho ni ogiikore mar dhi nyime kod puonjo ka piny owacho chulo gi mano sara maromo Sh17,000 dwe ka dwe. Sirkal owinjo ywak jopuonj 20,000 science teachers. Mondo mi ondikgi gibed benefits. Ber ma ji yudo kuom ndiko permanently. Giyude yore mag thieth mowinj ma jopuonje mondiki yudo. Giyude yore moko mag allowances. Confirm interns. By confirming wawacho ni 17,000 ok en pesa. Migiuru pesa mowinjore gi gima gitimo. Jopuonje gipuonjo nyaka 40 lessons. 10 science. Gipuonjo science kata mana laboratories go kumiyogi. Gida puonjo nade. Gipuonjo nyaka English. Japuonj science to puonjo English nade. Weuru miloru gi jopuonje. Japuonj en ng'ama riek, japuonj en ng'ama osomo, japuonj en ng'ama loso life society mar nyathi, mar dhano ma sani wantiere ni. Untiere kanyo nikech jopuonje. Miuru jopuonje haki gi. Sani pod wakwayo gi muolo mondo kaber to mondo gindikwa wan be wachame pesa ma ji chamo no endo 17,000 oromowa. Nyakoromo gi kanyo wachako kawo yo machielo chenro en